Wasingo od bura mapacho ka doke twak margi kawuono bang' bede yweyo mar giko higa mokalo. Jod bura go doke twak e kinde maparo mopogore imedo gol kaluwore kod ng'eto mar doho mayande oyango Azimio kaka kweth mathoth e od bura. Watudore kod jafwambo marwa Chris Owino achiel kachiel masani tiere kar od bura mondo nyiswa kaka ikruok chalo ne twaka ma kawuono. Chris Owino, kinyalo winjowa adwa mondo mi ilene nyakwara mogini gi e kinde ni ang'o madhi nyime e kar od bura ka bende nyiso ni jotelo kata jod bura oselieko ni machalo nade kotenore koda ng'eto mayande ogol koda doho to bende koro lero ni Azimio e kweth mathoth e od bura to kaka yande osebedo kama UDA emane omi telo mag kweth mathoth. Machiegni Chris. Erokamano mana kaka iselero odiochieng' ma kawuono od bura duogo kendo chako twak ta chenro mage e kalenda mar 2025 bang' kane od bura osedhi e yweyo mar dweche 2 higa mokalo. Odiochieng' ma giduogo kawuono kar saa 8:30 odhiambo. Tich ma ochomo jo od bura e kinde ma gidhi chako chenro magi saa 8:30 odhiambo ma kawuono en chuo komiti mochung' ne tayo chenro mag od bura mong'ere kod dho ngere ka House Business Committee. Bang' ka gisechuo komiti ma kamano to Speaker mar od bura Moses Wetangula biro wacho ni jo od bura ni thuolo mar dhi yweyo motelo ne duogo odiochieng' makiny mar dhi nyime kod chenro mag od bura ayanga. Ma bende biro e kinde ma doho mamalo joyal buche 3 mag doho mamalo nyocha ogolo chik kama ne giseyo kata ne giwito oko bura mane ong'ad kod speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula kama ne oyango kweth mar Kenya Kwanza kaka kweth mag jo od bura mathoth e od bura. Joyal buche 3 ne owacho ni speaker Moses Wetangula ne odhi ataro mar chik nikech ne onge neno moromo mane yango Kenya Kwanza ka kweth jo od bura mathoth e od bura, gino mamiyo Azimio la umoja thuolo mar bedo kweth jo od bura mathoth e od bura. Koro odiochieng' ma kawuono e kinde ma jo od bura dhi chako romo saa 8:30 en gima jopiny rito neno ni to bende jo od bura mag Azimio dhi ng'ado dier od bura kendo wuok e kama gisebedo ka gibet ka kweth jo od bura manok kendo dhi nyaka bad speaker kama kweth jo od bura mathoth bedie kose. Mago gin gik mwarito neno odhiambo ma kawuono. To ok an kenda, an kod ja od bura Homa Bay Town Opondo Kaluma madhi go kodwa mbaka mondo ng'iswa ni to kochopo saa 8:30 udhi chako chenro magu mag od bura bang' yweyo mar dweche 2 chakre higa mokalo. In ka jo od bura ma Homa Bay Town isebedo kweth jo od bura manok, to doho joyal buche 3 mag doho ne owacho ni Kenya Kwanza ne oyang ka jo od bura mathoth e od bura ataro mar chik. Odiochieng' ma kawuono idhi bet komane? Idhi bet korachich kose koracham mar speaker? System mar sirikal ma wantiego ma katiba ma wantiego sani noketo ni oyie ne jaod bura bedo komohero. Aparo ni jowaneno ga ka samoro wabedo kokachich, samoro bende wabedo kokacham mar speaker. Ma en system miluongo ni presidential system ochalo ma Amerika cha. En ok en kama ne wantiego machon, mane wantie gi the government side kor sirikal mane nyalo paro ni wajumbe mane yiero ministers so ne gibedo kokachich to leader of official opposition to gi jo upinzani bende bedo kokacham. Mano ok en sani bunge te en opposition against government. Nikech ineno tich bunge maduong' koro en tich moro mane chon inyalo paro ni ne en tich upinzani miluongo ni oversight. So sani we penjo ni adhi bedo side mane. An abedo e od bura kaluwore gi side ma chunya winjo kamit go chieng'no. So adhi neno seche madonjo ni komane mamit. Then kono ema dhiye kaka jatimo pile. Itemo gaja mheshimiwa, ng'eni no kill itemo gaja, lakini doho joyal buche 3 mag doho ne owacho ni Kenya Kwanza ok gin jo od bura mathoth e od bura. Mano ne gima ne oyal kod speaker ataro mar chik manyiso ni kinde mwaloso kodini Azimio e kweth jo od bura mathoth e od bura. Bende in ka jakanyo mar Azimio
idhi bet kama jo kweth jod bura manok betie kose idhi bet kama jod bura mathoth betie? To bende ni riwruok ma jod bura mathoth kose ine riwruok ma jod bura manok? Doho mamalo king'iyo chike marito Kenya nong'ado bura maratiro, and gino wane mane watere court en ani ne ok wanyenyore, but nyaka wang'e ni ang'o mosetimore e od bura kanyo nyaka nyocha ne wa yiero mokalo. Eno ka kes ni do obudhogo kabisa, kaka wakinde wawacho ga ni justice delayed is justice denied. Do obudho gi ng'ado bura ni magikone to koro adhola onya mong'ad tielo. Mae kaka adhola onya. Ineno ka nokwongo tim yiero to jowa maniluongo ni Azimio ne wan ji 171. Jowa ma jo Kenya Kwanza ma emoloso sirikal ka ne ji 165. To ka watieko yiero to kanowachi ni kocha makoro en kweth mang'eny, to jowa nyalo paro ni ne party mang'eny mane mag Azimio ne otimo winjruok gi Kenya Kwanza modok kocha. Mamoko kuom party go unyalo paro party mane iluongo ni MDG ma David Ochieng nodhi kocha, party mar Dr. Alfred Mutua niluongo ni ok luong ni pa niluongo ni ang'oa macha bende nodhi kocha, ma Dr. Maendeleo Chapchap bende Mutua no inyalo paro ni odhi kocha, sani en minister kocha. Party maniluongo ni PA mane mar Amason Kingi inyalo paro kanodok kor Kenya Kwanza, ma Amason Kingi bende koro yier gi jo Kenya Kwanza ko speaker mag Senate gi chama mamoko. Chama manohinyowa ahinya ne en UDM ne nigi wajumbe 5 odhigo kocha dichiel. Matie ni ji 14 manie chama ma opogore noringo dok kocha. Bang'e tinyalo paro lweny mosebede Jubilee. Magigodo Jubilee nigi whip mare mopogore gi mar Azimio e od bura ka. Matie ni ing'iye kaka chama wuon. Tanyalo nyiso jowa ni sani jo Jubilee go bende kaka gin 30 ne gidhi kocha te, ok gin koni. Anano mbulu wago kodgi mathin kabisa. Aparo na achiel kuom gi kende Honorable Mark Mwenje ema di kodwa koni kaka deputy minority whip. Jo Wiper ineno ka sani yot ni mondi ne jotelo mag Wiper gi joge Gachagua ka Waititu kata Gachagua gini maloka kine Manzo gini gi Kaluma kata gi Raila. So gin go bende giseringo. Anan kinde mokalo unyalo paro jowa kanyocha ne Kalonzo dhi owacho ni Azimio en chama ma coalition manosetho, ma ochako coalition manyien. Koro gimotimore ni do ong'ado ng'at maber, to ng'ade sama kwa adier kuom adier kidhi e od bura to wane mawathin. Nyaka wang'e ni sami wacho ni majority tie ni kacha bedo ni en kar demokrasia kaka ung'ade kakitimo. To ka uthindo luongo ni majority to dhi timi nade? Sama uluongo ni majority ni wamorgo, tanyalo nyiso jowa ni in terms of benefit minyamako gi lweti, odhi na chenjo nying Junet gi nying Mili. Ka ok watang' to wanyalo wito nyaka kombe e committee moko mag oversight kaka PAC, kaka PIG, kaka Committee on Implementation mowarito ka, nikech ing'ene chik wacho bende ni sama iyiero jotelo ka, jok manie committee te nigo ombulu achiel. To bende wacho ni committee ma oversight kaka PAC, PIG gi mamoko go, sama iyierogi to ng'ata nyalo bedo jakom, mak mana jok ma party gi oloso sirikal. Ng'eni dono wacho ni chama manyocho dhi ka Kenya Kwanza kate pok odhi kisheria. So yot mondo gikaw joka to gikete chama wagi gi joma independent 10 manodhi korgi ka, to gimiyo positions mane wan go. Emomiyo ananeno ni gini nyaka wang'iye matuta. Namba 1 nyaka wang'e ni High Court ng'ado bura e weche mag interpretation mar katiba, to ok en the last court. Gino biro dhi e Court of Appeal, gino dhi nyaka e Supreme Court kucho. Namba 2 nyaka wang'e ni e siasa nitie gimiluongo ni interests, okay? Koro ananeno ni gini wang'iye matut. Wang'e ni to kaka obiro ni ere gima wanyalo yutho kuome
moloyo ni ene nago koko ni majority to gimiyude to onge. So nyaka wang'iye matut kaka oganda. Japiny koro penjo to kata kiwacho ni bura ni omiyo jo ODM kata Azimio ratiro, lakini ratiro no obiro bang' thuolo modeko. Bende urwake kose udhi wacho ni bura ni kata ratiro ni obiro da kodeko wawere kode? Wadich gi gik mang'eny ahinya sani. Sani ng'euru ni wan gi yiero ma dhi timore tich auchiel cha. An pachwa te nitie kanyo. Samoro gik mineno biro kaka bura mano ng'adi ni ka wadonje gi wiwa to nyalo na medo ketho gik moko e kinde ka. Ineno ka sani nyaka londo ng'eny gi wach mar ODM gi kwe i ODM, nyaka londo ng'eny gi weche matimore e Kenya ka gima timore. Gigi samoro jo ok ong'eyo to jomoko tiyo kode mar penjo ni to ka gigi timore e Kenya, ere kaka Raila dhi konyo Afrika ka ok onyal konyo gigi. Mane siasa migo oko kucho. So nyaka wang'i gigi matut kaka jogo mosebedo. Adwa wacho ni asebedo gi ng'eyo ni gima ne do mamalo ng'ado osetere do mar appeal, court of appeal. Ndawacho ni king'iyo katiba to amata ma concern constitutional interpretation kaka ma biro dhi nyaka e Supreme Court kucho. So gima wang'i kaka oganda ni to gima ne do wacho ni ere kaka wanyalo tiyo kode mondo wamed tegore kendo ngirore e sirikal to gi erito ibunge kanyo maloyo ni gona koko ni dhi. To adwa nyiso jowa ni bura mane do ng'ado to wayiego kendo wamor ga ahinya. En bura mane watero through some people. Kapok itieko mheshimiwa, penjo mogik en kalore kod bura mane ong'ad kod jo albuche adek go ni Azimio kore kweth jo od bura mathoth e od bura. Bende nyiso ni tend Azimio wan kod jatend jo od bura manok Junet Mohamed odhi kawo lemo ma jatend jo od bura mathoth wan kod Millie Odhiambo jalei kweth jo od bura manok. Odhi kawo lemo mar Silvanus Osoro mar jaleg jo od bura mathoth kose. Bende wan kod geno ni ODM dhi kawo kombe mag tend jo od bura mathoth e od bura. Ne wawacho ni gigo nyaka wabed piny kaka chama ma wakuoth monde. Nikech anyisi ni sani kaka chama mar ODM nyalo paro kochakore nyoro ne wan e tweyo gi lemo. Koro wigni tene walando tweyo gi lemo nikech wadwa keto pachwa kacha. Ng'eny jowa bende dhi oko dhi Addis Ababa, mamoko loso chenro mar wako baba koduogo. Koro ka wasetieko mano to wabiro bedo piny kaka jo ODM to wabiro ng'ado bura marito ratichwa gi ratich oganda kaka chama. Oksani. Nyakora mogi mano jo od bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma ma olero ni kata odoko ni doho nyicho golo chik ni kweth mar Azimio e kweth ma jo od bura mathoth e od bura. Gin ka Azimio ging'iyo ng'eto mar bura makamano kod angoch tiang'. Ok gidhi muomore e wi ng'eto mar bura makamano ka bende otemo luwo osiep manie kind ODM kod piny owacho mar Kenya Kwanza, ka owacho ni seche moko nitiere jomoko manyalo tiyo kod ng'eto mar bura makamano mar ketho ber ma ODM osebedo kayudo e osiep margi manyien kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Ka bende owacho ni mahino mar ODM sani koro en ng'iyo kom mar riwruok mar pinje mag Afrika mangima AUC ma yiero mar idhi bago chieng' ngeso e piny Ethiopia, kama ogaye machon mar ODM Raila Odinga gawo kom makamano. Ka giwacho ni mahino margi ka ODM en neno ni to Raila dhi yudo kom mar AUC kose ma ok gibi chocho pachgi kod weche motenore kod kweth jo od bura manok e od bura kod kweth jo od bura mathoth e od bura. Mago weche mag Opondo Kaluma magibiro ka odiochieng' ma kawuono ka aselero chenro mag od bura chakore ayanga kar saa 8:30 bang' ka od bura nyicho osedhi e yweyo mar dweche 2. Gima jo od bura dhi timo odhiambo ma kawuono en ni jo od bura dhi chuogo komiti madhi tayo chenro kata komiti mochung'ne tayo chenro mag od bura. Bang' ka jo od bura osechuogo komiti makamano, jo od bura biro dok tijegi ma pile ka pile, kata idhi loro chenro mag od bura dhi rumo odhiambo ma kawuono nyaka odiochieng' makiny, kama chenro kaachiel kod twak mag od bura biro chakore ayanga. Kod odiochieng' ma kawuono gima pek ahinya e od bura onge. Gima pek en mani od bura dhi chuogo komiti madhi tayo chenro mag od bura, bang'e to chenro mag od bura idhi loro nyaka odiochieng' makiny. Gima warito neno en ni to bende Azimio dhi
kao dhi bet e lwet spika korachich mano kamono be ni beti kod kweth jod bura mathoth kose gibro dhi nyime kod bet e lwet spika koracham kamono go be ni beti kod jo od bura manok. Mago e gima timre od bura kendo wabiro minyi kwaramogi ler e weche magwa ma sa achiel kod weche ma sa adek e yo mang'ith. Erokamano ahinya Chris. Aneno kaka jasiasa ma bende en okil otemo keto wach maket koda mano kata kalore koda ng'eto mar doho. Gima nyiso kaka jo Kenya ni weche mag chike gi weche mag siasa waweyo e lwet jo siasa mak mana wabiro neno ni to od bura biro timore nang'o kotenore koda ng'eto no bende opondo sengiso ne ber magiseyudo ka gipimo gin kaka jo Azimio gineno ka gin kama ber moloyo kendo ponono ni chik no lurondi to nyalo ketho ber maende gi yudore kamano nya Chris Owino obiro yudo report machalo kamano kendo kuomi e weche manyien mag Oimorero kamano nya mano reporter marwa Chris Owino ka bende ne leronwa ni to ang'o ma dhi nyime odiochieng' ma kawuono ka od bura koro oduogo tok yweyo mar dweche ariyo kotenore koda bende kata kimedo koda chik maende gol koda doho bende koro wacho ni Azimio e kweth joma thoth od bura ka kamano nyakoro mo gimano bende matero wa yweyo mokwongo chenro en mar migago Sabirio